Chiko mtoto ya Kisumu kanyo turatibu kod bon person chopo kanyo sa apar marudhiambo weche manyien biro nika koro eyoma adimba weche manyien biro nika eyoma adimba Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Duol mar Governors ma pacho kan mabendo ng'ere kaka the Council of Governors obwogo chungo tije duto ma counties te ma pacho kaendi e ndalo 14 mabiro kadiponi pes gi mane onego beni chopo ne counties ok obiro chopo negi e ndalo 14 gwendo. Kuom jodak ma county ma Kisumu kod malit mokalo dwaro mag MCS ma thur kaendi mondo mane gidwaro godo mondo miyo mergi osara. Kod jadolo ma kanisa mar jokopere bade ma Diocese ma Eldoret John Lelei okwayo oganda jo Kenya mondo jodhi maranyime gi chung' motegno kendo kwedo gi yore te weche mag keny mabedo e kind chwech machalre thur kaendi. Weche matuch ka kod kacha wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Duol mar Governors ma pacho kaendi mabendo ng'ere kaka the Council of Governors obwogo chungo tije duto ma counties te ma pacho kaendi e ndalo 14 mabiro kadiponi pesgi mane onego beni chopo ne counties ok obiro chopo negi ndalo 14 gwendo. Magi koro ne biro bang' duon no endo bedo gi romo moyedhi mane giwuoye wi pes counties ma iwacho ni ne obarago tere weche moko nono ka koro gidwaro ni migawo mochung'ne omenda ogol pesa goendo kendo pogo pesa goendo maromre ne counties duto ma thur kaendi ka giwacho ni piny owacho mamalo pod nigi pes counties mag dweche 3 maromo shillings bilion 78.03 mano pesa ma pok omigi kochakore dwe mar achiel mar higa niendi. E weche ma dwa timre kod manene moko kuom jodak ma county ma Kisumu jokwedo malit mokalo dwaro mag MCS mathur kaendi ma gidwaro godo mondo miyo mergi osara. Giwacho ni thoth MCS kokale ute bura megi pod ok otimo tich ma onego bed ni gitimo mar keto governors e nyong'ong mar mondo mi governors oti tijgi e yo makare ne jopiny. Jodak goendo wacho ni dwaro margi mar mondo miyo mergi osara en gima ok owinjore malong'o e kinde gi endi ma piny tekie gi dhano niendi. Kane giloso gi jofwambo moko kuom giwacho ni chandruoge machalo kaka yore maricho ma en tije mag MCS ng'iyo omenda ma oketi tenge ne chenro ma kamago endo pod odhuro e gwenge kendo MCS pod ok otime gimoro amora ma diber ngima oganda kaka jomonego bed ni tiyo ne oganda. Tije MCA e wardna ato pokano tij ma MCA otiyo kata manyalo siemo ni MCA mara otimo magi ma okane kech kuonde moko kidhiye ineno gik moko achiel ariyo adek ba MCS timo lakini gimara to pok taneno. Obi e ground mondo mi jopiny onyise chandruok ma jopiny kale because there's many things mwakale kaka an kumaye wan gi kaoropo piturowa barabara mane opa ndalo moko machon mosebugi pi okethogi to kwane kata kobire ground mondo mi wanyise shida ma wan godo lal. E weche ma moko mapogore kod manene jadolo mar kanisa mar jokopere bade ma Diocese ma Eldoret John Lelei okwayo oganda jo Kenya mondo mi jodhi maranyime gi chung' motegno kendo kwedo gi yore te weche mag keny mabedo kind chwech machalre thur kaendi. Kano wuoye sach misa moro mane otae county ma Uasin Gishu jadolo Lelei no wacho ni keny mag chwech machalre goendo odhi ataro gi puonj mag Biblos kowacho ni muma odagi keny goendo
kaachiel bende kod kido kod timbe jo Afrika bende, ka okwedo keny goendo kane kowacho ni timbe kod Afrika, timbe kod kido mag Afrika bende okwedo keny la goendo kane okwayo oganda jo Kenya mondo mi kik sir lwedo keny machalo kamago endo. Bende jadolo no endo ne okwayo jonyuol kod jopuonj mondo mi jomakre kamoro achiel e rito nyithigi e pacho kaendi, kaachiel bende kod puonjogi timbe makare mar mondo mi kik gidonji e keny machalo kamago. Na mambo haya halingani na mwongozo na tabia za Mwafrika. Ni vizuri tuseme hapana. Na vijana wetu mnavyokuwa wakubwa, mjua kwamba mmelelewa katika maisha ya Ukristo, pia hata tabia za Kiafrika ile mambo haya haikubaliki. Kwa hivyo sisi kama wazazi pia na walimu, kuunda ama kuumba mwanamume nani akufanya kosa, who are you to come and change that nature? Weche moko bende en ni do marapil odagi wito oko ng'eto manchene riko gol kod do mamalo mane oyango ni riwruok mar Kenya Kwanza ok en riwruok man kod kweth maduong' kata kweth mathoth e bunge mamalo mapacho kaendi. Spika mar bunge mamalo Moses Wetangula Rika ne oringo dhi omako bura e do marapil no endo kane owacho ne chenro mag twak madhi nyime e bunge bedo kod rochruok kalure kod ng'eto manogol kod do mamalo mane wacho ni Kenya Kwanza ok kweth maduong' ka e bunge mamalo, kane wacho ni kweth maduong' e bunge mamalo en Azimio la Umoja. Maendi koro sekelo ywarruok mapek malich mokalo kageno koro nchene ntiere ka spika mar bunge mamalo no endo Moses Wetangula nchene kod migeno ne do marapil no endo ne nyalo wito oko ng'eto mar do mamalo, wach mabende chwe modhi ogore Lwanda. Waringo ng'iyo chomoko. Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Jodak e chula maringiti e sub-county ma Suba West e county ma Homa Bay kwano lal maduong' manege yudo mane okel kod koth mapek manyochwe gi yamo e gwenge makuno endo odhiambo manyoro. Kodhno endo manochwe e gwenge makono endo nyowalo tat ute ma opogore chula no endo kama oting'o tat kilese 2 mag sikund primary maringiti, wach ma oweyo ka jopuonjre onge gi kama ginyalo some. Gie thuolo no endo bende familia bura nyodong' maonge gi kama ginyalo luongo ni dala kata kama ginyalo chwo e wigi bang' yamo walo tat utegi, wach manyochuno gi nindo okwe koyo tieno manyoro no endo. Jagoro mar dhowath maringiti Daniel Sure ne owacho ni kodhno endo nyokelo kethruok mathoth mag gik moko kendo familia bura bende oweyo ka onge kar jot. Yamo bende ne oketho tat kanisa mar Pefa gi SDA maringiti, kagoro jago no endo kwayo jogo machunygi nigi ng'uono mondo mi oyie ojolgi e gundho ute lamo gwendo. Ne wayudo koth mar tipo mar yamo mar nyakoi mano obiro mano owalo kanisni 2, kanisa Pefa gi kanisa SDA, owalo sikul manyaka ot mar nyithindo mar jo isidi mancha wagero mano dhi te yedhi be no barore. Koro ne wayudo lal mang'eny kabisa. Sikul be nokethore sana sikul ema nokethore ahinya. Sikul Ringiti primary no walore classes 2 to gi class 1 mar ECD mancha ne wagero manyien yore udi mag dak nokethore manyalo romo 9 mane amo waro ka jomoko odong' mane pa to gi yedhi be ne nitie mano barore manyalo romo yedhi 3. An anyalo mana kwayo sirkal ni wayudo lal sana modok korka sikul kanitie kaka ginyalo miwa support mondo wager classes wago nikech nyithindwa koro kaka konyre onge. Ka koro atieko magi kod thund weche mano wakelo ni ka koro keto nigi eyo machuok. Duol mar governors mapacho kaendi mabendo ng'ere kaka the Council of Governors obwogo chungo tije duto mag counties tema pacho kaendi ndalo 14 mabiro kadipo ni pesgi mane onego be ni chopo ne counties ok obiro chopo negi e ndalo 14 gwendo. Moko kuom jodak ma county ma Kisumu kwedo malit mokalo dwaro mag MCs mathur kaendi mane gidwaro godo mondo mi omedgi osara.
kod jadolo mar kanisa mar jokopere bade ma diocese ma Eldoret John Lelei okwayo oganda jo Kenya mondo mi jodhi mana nyime gi chung motegno kendo kwedo gi yore te weche mag keny mabedo kind chwech machalre thuru kaendi. Kaachiel bende kod do mar apil odagi wito oko ng'eto mane ogol kod do mamalo mane oyango ni riwruok mar Kenya Kwanza okene riwruok mar ji mathoth e bunge mamalo mapacho kaendi, ka maendi wach mane oteri nyim do kod spika mar bunge mamalo noendo Moses Wetangula. Nye kwara mag jong mago bede makelo wae giko mag winjoche manyien mawuok wane kocha ge lak seche gindi. Waburo tudore kendo kango chopo saa achiel mar otieno ma kenda bucha kilonwe kendo weche moko manyien adimbe ako kamano kango chopo kanyendo saa 11:12 to bukelo weche manyien goendo e yo machuok. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi James Rabala. Nyakwa Ramogi, in jalno madwa rito familia mare e yo makare. Siri en mana chiel kende. Rit familia mari kod wendi kaiteo gi mogo mayom mar tedo kuon, chapat, mandas, keke kin mamoko. Mogo mar Joymax en mogo makuone mit putu. Raha Premium Kavagara en mogo marachar, ng'ine yot kendo ober ahinya gi ngimani. Ti kod mogo mar Raha Premium Ngano e loso chapat, mandas e kind mamoko. Ne mathoth kete chenro mar wang'o nyango gi Ruth Nyajimo wuok tich nyaka tich abich mana e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Rio nyalo hewi, penjo en ni itieke nade? Dwoko en soda mayom mar Pepsi Cola, yud mang'ich kawuono. Bende wan kanyo kod Mirinda Fruity, Mirinda Orange, Lemon, Green Apple, Pineapple kod Mountain Dew ikonyrigo kawuono. Kuom mathoth, chik itie chenro mar kogwen kod an VOJ, ang'isi mathoth ewi math mar Pepsi e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Pepsi, thirsty for more. Jowetena, winjuru, nitiere pogruok e kind keto mwandu kod timo kungo. Pogruok e kind tiyo kod siling 100 aoyae kod tiyo kode e yo makare, yani kungo. Pogruok mar dwaro gimoro pile ka pile kod yudo gimoro pile ka pile. Pogruok en Zidi Money Market Fund mokel kod M-Pesa ma en yo mayot kendo manyien mar keto pesani e yo ma onyuolrego pile ka pile. Kungo kochakore siling 100 kende e M-Pesa mari mondo iyud nyenyo pile ka pile. Inyalo golo pesa sasa ma idware maonge pesa ma ijuogi, yani transaction fee. Di nyime gi kungo, di nyime gi yudo nyinyo pile ka pile, di nyime gi dongri mana gi M-Pesa. Donj e Zidi Money Market Fund kokalo M-Pesa app kata di *334#. Weche kod chike mantie nyaka lu. Zidi. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni e weche mag tuke nyinga Milton Jaka Black mane en jaloch mar silver e tuke mag World Indoor Championship Noah Kibet noyudo thuolo mar dhi rang'iny mar nus final mar mita 800 tieno mokalo e tuke manotim man Nanjing, China e tuke mag laro simbo mar piny mangima. Kibet notieke thuolo mar 2 tok Jose Hoy ma piny Amerika ma bende notieke thuolo mokwongo e hit mar 4. Nyawadgi ma bende wuok e piny Kenya ma bende en jaloch mar Afrika Alex Ng'eno Kipng'etich bende noyudo thuolo mar dhi rang'iny mar semi-final e hit mare tok tieko tok Yakub Daikana mar Czech Republic ma bende nolo e tugono. Korka jok mamine, jaloch mar midila mar silver e tuke mag Afrika Lilian Odira bende noyudo thuolo mar chopo e rang'iny mar nus final bang' tieko thuolo mar 2 tok Patricia Silva mawuok e piny Portugal. Kata kamano jo Kenya V Collins Kipruto to gi Vivian Chebet ne ok oyudo thuolo mar dhi mbele. Komachielo bende ni kocha mar Mofa ma en tim manie lig mar NSL e pacho kaeri Charles Odero owacho ni nitiere nyau moro kuom joloyo mage gino momiyo gisebedo ka giyudo duoko maber. Sani koro dwaro ni jotugo mage mondo tim maber e seche ma bende gidhi romo gi tim mar Mombasa United e giko dirani. Vijana wametrain vizuri, tumewaka nao kidogo, walikuwa kifunga bao moja kila games na hawajapata good result for the last karibu 5 matches. Wajaribu kubaki na finishing a lot sana ili tupate hiyo finishing touch, hiyo scoring touch. Mbona mara mingi napata ni only striker pekee yake ndio pale katika hiyo eneo.